ochak chulo osuru. Ahinya to kanisni ma bende nitiere kod chenro mamoko kopogore gi sadaka, kaka wachni seche moko nigi skul, seche moko gintiere kanyo kod kar thieth, seche moko gintiere kod gik mamoko ma giuso makelo negi omenda ma koro sirkal dwani mondo okete lwete. En gino makare koso nego we oko? Sirikal ma Kenya oseti maber, lakini Emmanuel, dhano opog didek. Dhano opog didek. Dhano en body, kendo body kanyo no wako losne weche mag health mapuonjo ringruok, kendo dhano en soul molosne education mipuonjo, kas dhano en spirit. Tino waka idara mar chuny ka government ok dew, ok dew. Koro ka be government onego ng'e mondo onego losane kaka dang' ng'ia ni chuny, nikech church orito chunji. Ministry mar education puonjo ji, jo health rito kamano ka giri kacha gini, to chuny ka chalo gimowe. An pacha na pa ni kata mana idara mar chuny ka be nonego form ne kata migawo moro ma obed kata gi CS ne moro. To bedo gi CS ma ong'e weche mag Nyasaye, ma nyaka obed mana ng'amo ai dolo, ma ok ni ka oai office mar bedo CS mar chat yudo kubudho gi bia mara kama simba kamoro, mago pod ok bi konyo. Obedo ng'amo ng'e wach Nyasaye manyalo gade mondo chach bon wang' kama ginyalo gore, ginyalo tere ywak gi. Chano kachalo gima chacho dong ka nyithi kiye ma kama watere ywakwa chalo gima bedo maonge. Kaluwore kod penjo michake penjo kendo, ing'eni gik mang'eny ma government sani on gi nochakore ne gin church.